ngun kaka jopuonj mag mbalariany ahinya to semester makoro jopuonjre yande dok e skul kamae. Kata kamano ng'anyo ma kamae wanyalo wacho ni jumbe adek ok en thuolo matin nikech jumbe adek en ndalo mang'eny ahinya ka somo kata chenro mag somo ok dhi mbele kuonde tiegruok mamalo e pacho kae. Ere kaka ng'anyo ni ka seche moko odhi mbele mokalo kata wigno donjo kata e wik machielo. Ere kaka onyalo chocho chenro mag somo ahinya to kuonde tiegruok mamalo mago mag somo e pacho kae nikech wang'ega ni kinde ka kinde jopuonjre kotieko form 4 to en terga mana kod lek no dhi e kuonde somo mamalo mag mbalariany. Te mbalariany ma koro waneno ka nitiere ng'ekruok ma kamae chenro mag somo chung e mbalariany duto mag piny owacho. Gima timorega e ndalo ma gomo ma kama oyware en ni korumo to Senate ma ene doho maduong' ma ng'iyo weche mag somo e mbalariany duto e Kenya ka bet piny Senate ka Senate bet piny to giwinjore ni okay nyocha wawito jumba adek wawito jumba 4 wawito dwe achiel wawito kata higa kech nitie ndalo mano oseyware kata moingo higa achiel. Ere kaka wanyalo timo giluongo ni recovery. So nyocha wase somo dweche jumbe maromo kama koro wamed jumbe maromo kama mondo wachop wikeyo ineno mondo nyithindo gi gima ne ok gisomo ka gisom gitieki kata gitim penj. Mano en gima timorega ndalo magomo oyware kaka koro oyware sani kata mana sama wawuoye ni kaponi sirkal odok go bargi piny moloso gi jopuonj mag mbalariany magi winjore to university ka mbalariany ka mbalariany nyaka dogi e odgi magi wach ni nyocha wasewito jumba 4 kata jumba 3 koro jumbe gi wamed gi nang'o mondo nyithindo gitiek somo gi moncha gisomo mondo migi penj. So at the end of the day onge gima dhi lal. Kata mana jowete ma saboro ringo pondo donjo madhi mbele gi puonjo nyithindo e store nigi joma donjo nyaka kitchen store giloro ne nyithindo gipuonjo kuno wang'iso gi ni gimitimo onge you are wasting time nikech chieng' mo ok nyal graduate nyathi ok nyal miyo nyathi penj gi unit achiel ma dipuonjo ni chieng' moro nyaka gigi bilos gi kendo maber ma nyithindo gi puonji matieki matim penj. Iwacho kaka lecturers recover time mar gimo bedo los to pani nyithindo bende sani en jumbe adek koro puonjo kosebedo ka dhi mbele nyathini nitiere skul kacha seche moko pesa matin mane janyuolo miye nyako chiem pile to wang'eni sama iwacho ni in idle to inyalo bedo ni pachi seche moko nyalo mana paro chiemo to sami somo to inyalo somo ba wiyo wil kata ni sami gago chopo to koro idhi adhia mbele kod somo nyithindo gi to recover thuolo no e yo machalo nade to parni bende gisechulo omenda mar somo gibro bedo ka gichulo kendo kose mano setieko obo bedo ma carried forward nyaka koro puonj ochak dhi mbele. Weche ariyo mokwongo en ni pesa mane gisechulo cha seche ma koro timo recovery pesa no ema pod gisomoe ok gichak gimed moro kech pesa ichulo pa semester kata pa academic pesa no pod ok bikwage ni gimed pesa nikech koro watimo recovery gibiro mana somo e wich pesa mana gisechulo cha. Mar ariyo ande bomiyo wach ni mondo sirkal oyaw wang' gi mondo tiek wachni nikech nyithindo hinyore adier garama mar dak ka ok idhi e klas ni malo kabisa kinyochi ng'iyo samoro ringo sa uchiel kanyo kar lunch no megago ma sa uchiel no in e klas so par moro ni dwa dhi chiemo no ok bi e wiyi to sani ka kodi beta room in ichamo breakfast nyaka icham lunch nyaka icham supper osiepe gi mibudho go be koro urwani uchiem together so nyithindo gi kitiyo gi pesa man malo ka gibeta maonge gima gitimo ineno samoro aneno ko wuotho e lecture to ino ka jomoko bende gipuonjore kendgi mondo gi pass go time ineno but apart from pesa ma garama mar pesa ma nyaka gitigo mang'eny gika koro pachgi miyo gi mondo gitim ineno ka moko content creators moko koro dhi go pichni gik moko gi create content gikete TikTok gik moko kamago to ma ok content creators timang'o ng'ato ninde room samoro yudo ka ng'ato beta kaka koro karwa men campus ng'ato beta mana chieng' ineno gik paro mabiro e wi nyithindo gi gin emomiyo sirkal nyaka go bade piny mondo wach ni wawinjre uru watiek gini nikech joma nie sirkal go gin be gin nyithindgo puonjo ka ineno MPs gi kata joma ni ministers gi nyithindgi wapuonjo ka ni kod gi e udi sani chando gi
mana kaka magwa be chandowa so nyaka gidog chien ma ging'i ma giwacho ni yawa watiekuru gini mondo tich odoge wang'e. Ato Dr. Ndole, kinde makoro ng'anyo